wane lera kotudore kod wachno. Erokamano ahinya. Onge chieng' masebiro e studio kama wach yo ma Kibra Drive no kuwogi. Taparo ni moko to be medore gi sitina. Nikech an asebedo bunge mana higa achiel, pok odhi kata higa ariyo. To ok wach ni ndara no chako kethre mana ka an ema bunge. Lakini gima dwa lero ne jopiny, wan kawuono gi chairman mar CDF ka, national, biro miyo jopiny ng'e ni ndara cha ok en mar mbunge. Kendo pesa mimiyo mbunge ok nyal gero kata akwota mar ndara no. Mar ariyo, ndara no en mar kura. Last week ne an Citizen, to ne wan nyaka gi Sholei, deputy speaker. Mwa wacho wach ndara no, ma wacho ni kata Murkomen owinjie nikech kura asedhiye molode biriyo. Ma wuoyo gi director engineer, deputy Mwaniki. Mwa yudo nosemi tenda. Ng'ato osemi tenda. Mwa kao ng'amomi tenda. Mwa biro go constituency gi deputy director engineer. Mwa lumbo public participation gi MCAs. Mwa luongo nyaka traders. Mwa wuotho go e ndara no for 4 hours. Mwa dhi nyaka 42 chakre Kadisi nyaka 42. Matiende ni ndara no osebedo tendered gi jokura. An kaka mbunge gima nyalo timo en naketo pressure kuom jokura mondo ng'ano biang'o e site. Engineer osebiro kanyo, ng'amomi tenda no osebiro kanyo, pesa no ok a kuom CDF. Chairman ni ka nyalo lero ne jopiny. To koro ndeche ma an atiyogo kaka kera. Sani aloso ndara mara 15 e Kibra. Asetieko 14. Kendo anyalo kwano gi te. Omiyo nderni madonjo e Kibra aloso mara 15. Sani ni line 7. Nyoja tieko moro Olympic madhi Kulundu. Moro Olympic alosi 2 kanyo. Koro miyo jopiny ng'at modak Kibra manyalo wacho ni ndere ni richo. En ndara achiel kende ma Kadisi nyaka 42, to mano ok ndara mar CDF. Adwa ni jopiny ong'e mano. To bende sani kaka koth chweni, ok apar ni engineer moro dhi chako loso ndara no sani. Apar ni gibiro rito ma koth rum. Nikech drainage system bende ma Kibra kanyo onge nyaka gichak loso drainage. Nikech ka giloso ka onge drainage to ok dhi tieko kata higni 2, ndara no dhi kethore kendo. To jomoko bende ogedo e wi drainage system. Jogo bibi dwaro ni nyaka wuogi kiloso ndara. To ma nicho wasekelo public participation ma jogo bende oseyie wuok. Koro the contractor momi kanyo wakwayo ni mondo ka koth rumo ni to bie